e county, yeah, miluongo ni county league, nitie gi klape 98, yeah, klape 98 gi ne gia kanye ka piny kato onge gi league madhi mbele, yeah, tiende ni nitie gima jomoko chora ka ging'e ni bwana wan to mae gima wadwa timo, so long as ni watimore nadi wabetie telo, to mae gima nego adhula ma Kenya ilose wach jo Tanzania, yeah, wakao Premier League ma Kenya, gol Shabana mazi wacho ni gol Homeboys, gol Murang'a Seal, gol Mara, gol Bandari, mago clubs adi abich, to wan gi clubs 18, 13 ni kanye Nairobi, yeah, ere kaka idwa dongo mpira ma Kenya mag grassroots, kidhi sani Tanzania ma lose example neni gin spread in all the regions, kidhi Dodoma ibro yudo Dodoma jiji, ibro dhi Pamba, idhi Mwanza iyudo, idhi Korogwe kucho iyudo Ehefu, spread all over. Emomi ineno ka the latest years gi, you know, standard mampira ma Tanzania ochako timore nade biro mbele nekech giyudo thuolo bende mamiyo joma rowere ma piny ka thuolo mar chako timango dongruok gi klape gi. Aeti biri yudo structure marwa mar leagues, in gi Premier, in a Super League, in a Division 1, in a Division 2, in a regional, in a county. I mean, what is all this nonsense? Yeah? Joma ni piny gi gin gibro dongo magichop maloka, jotugo madwa aspire ni bende chimoro dhi ogo mpira at the